Loch to en gima nyaki ng'ane to inga kaka sani ni nyalo wacho ni yawa Indah to podo hit isewacho kaka iwacho adier makende but Indah to sani ni top ko e luo land okadwa na wach niya ni awacho gi ngoyo e luo land oltemo loko hangla father no hit but for now kiwango ma Indah kete oloyo mana diri makende inyeni sano ingo club ogo e pap bulo ingo tinju mitindo mobiro go manyiso ni dire cha ochako medre koro eno yayo opija ne piyo to koro janabi te Ezekiel choko opija ne gedo gi chuodo koro sani ma koro janabi eno choko te nyaka yugi mane nitie eno choke aninge ni tinda mie nying moro ni nitie koth moro ka iloko na El Nino tsunami ko biro to yora te it's my best friend lakini kuma entie pongezi ana mie poch di park alafu omedo hangla ochope level machielo onge jo hangla manorwake kanyo to kako hangla dhi sani ngeno donje kikuche umako kabila te me Kenya ochiegni wuok oko ochiegni tere international osebedo national koro rengo bende koro international maka chieng moro oyudo nafas mo matin kada gi Fali moro ngeni favorite artist mare nga Fali Pupa ohero ga marach to aringe na hero ga Diamond Fali balwo matin but na iye kode ko bedo ga piny wa jopuonjre bwana sasa ya midhi mbele okingi ng'ame ingo ing'iyo ng'amo ingi ing'iyo mbele koro ng'eno ng'iyo Fali keche waluo lando wangla ng'ama koro nyang'iyo monya piem go koro kone ene man top osekawe yani mano no kawo go kinyi koro en ong'iyo Elisha Toto ni Okwodo wiya bwana anan fan ni makate oda thumbe ni mawinjo ere kaka nyalo dhi interview manyu ipenji ti wacho ne openji about Prince Indah iwacho maber ni Prince Indah is the king of Wangla Prince Indah is the king. No, as a musician you should not concede defeat to that level. Kano penji kicha noni giduok maber ni an Prince Indah and king ki Wangla ne mogono ke thumbe ne gi fan ne ambe an gi fan maga. I am my own king with my own fans. Okinyal wacho ni Prince Indah is now the king. Materi temo chuno wa wan fans magi mondo wadwa winj thumbe Prince Indah. Omari an gima dawacho ne ng'ato. Katangi ti mane bwo Indah. Madwa nyisi. Katiti mane e bwo janabi. Ma en advice madwa miyo kila ng'ato. Koro winj advice. Katiti mane bwo Indah. Gimoro kikuo ni nyalo bedo ka Indah. Iwinjo. En bidi mari mondo mi yaw pachi. Sasa midhi kamoro nyakidini ang'ono matiri kacha. Ji mang'eny nitie nyaka jomo sitiyo gi Indah mowuok kata Alphonse Kasimbe osewuok but pokonyono kuma Indah nitiere but nene bwo umbrella ji mang'eny otiyo gi ema onge ng'ama onyono kuma Indah nitie iwinjo rakati no ema neni malo gitiye mang'eny koro katiti mana gi jathum it igom bedo ka en yaw pachi matut madhe mi bed kanyo to kipar ni koro ni bede buoya ni koro idhi bedo ka Elisha mano to ng'ano wuondi ibiro bede buoya kato kinki wuok yaw mari nyaka ng'ama inyisi ni wuog cha pod odong' omiel Elisha itigo ene kombe mana diri makende joma ne nyisa na yaw band nok miela Pora iro gi mana gi moko makoma magi miel kono kendo ka dhi koro omaka in ka ni gocho kanye winjo gimo penji osipa ni gocho kanye igo je to miel ka so miel ka koni ade ng'ana ni kasa dhi rajo ni ng'aja to pimo wiye okasa ni mondo agine ne to endo kodwa mia support koro na dhi na komang ne mia support yawo no mun badhiriema kuro sasa kata bende miyawo kapok yawo band
nonri malong ni puodhri maber kiki yawa band ni ingini jiti yawa band yawe to January ichaki loro bende go jiduoge bende mamoko but yudo ka wan no ka tim no ng'eny Nairobi ni mano ng'ama mulano donge nyanango ng'ama mulano opugo penjo nyanango mano ng'ama nya nyaminwa nyanango ng'ama nyaminwa opugo penjo nyanango mano ng'ama ngonda boka nyanango ng'ama ngondano opugo penjo nyanango mani luongo ne matata matata ne kacha chaendo Vicky B matata ge tho mar nyanango opuk mit paratai nyakora mogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Training Nation kaka wuono ni endi wakelo ni gini from LTN headquarters kaka inyalo neno kanyo no endo king'iyo wang'e kanyo no endo ineno ka yawo TikTok adwana awuo matin kanyo no endo mano ayelo TikTok meanwhile amedo gonu ero kamano ahinya wachako higa manyien maber aneno ka jiyo ya dala joma nyocha ni dala oseduogo town joma pok oduogo be pango biro town wan wasedonjo kendo kaka ineno ni ende wadonjo to wachako gi tich chin kaje chaendo ne wawuoyo ne wan gi Elisha Toto interview to interview mare no endo osekelo penjo mopogore koni gi koche cha endo ne mar Elisha nowacho interview no endo kotimo kogogo pongezi ne Prince Indah to sani koro sego atua kako nene Prince Indah osego atua kata bed ni janabi benogo atua lakini kuma Prince Indah sani osekete ong'awe okang' manyime gi korka kora ber puoyo kuma ng'ato dhie maber nikech gimoro mwatimo to nyaka wabede gi jomotelo to on the other side be nyaka wabede gi jomodong' chien mano gima nyako hie koro Eli Toto kanwa penje interview kache chaendo nowacho maber ni ogo bade piny ne wuo nyandare apa ne nyalo kete matin mondo wakungo winje kanyo no endo pinyga loch to en gima nyaki ng'ane to inga kaka sani ni nyalo wacho ni yawa Indah to podo hit isewacho kaka iwacho adier makende but Indah to sani ni top ko Luo land okadwa na wach niya ni awacho gi ngoyo Luo land oltemo loko hangla father no hit but for now kiwango ma Indah kete oloyo mana diri makende ingeni sano ingo club ogo e pap bulo ingo tinjo mitindo mobiro go manyiso ni dire cha ochako medre koro eno yayo opija ne piyo to koro janabi Ezekiel choko opija ne gedo gi chuodho koro sani ma koro janabi eno choko te nyaka yugi mane nitie eno choke aninge ni tinda mie nying moro ni nitie koth moro ka ilogo na El Nino tsunami ko biro to ywera te it's my best friend lakini kuma entie pongezi ana mie poch di park alafu omedo hangla ochope level machielo onge jo hangla manorwake kanyo to kako hangla dhi sani ngeno donje kikuche umako kabila te me Kenya ochiegni wuok oko ochiegni tere international osebedo national koro rengo bende koro international maka chieng moro oyudo nafas mo matin kada gi Fali moro ngeni favorite artist mare en ga Fali Pupa ohero ga marach to aringe na hero ga be Diamond Fali baluo matin
but na iye kode kwa bedo ga piny wa jopuonjre bwana sasa midhi mbele okingi nga miingo ing'iyo nga moingi ing'iyo mbele koro ng'eno ng'iyo fali keche walulando wangla nga makoro nyang'iyo monya piem go koro kone ene man top osekawe yani mano no kawo ga gokinyi koro en ong'iyo yes jokore mogi mana kaka winjo no endo kaluwore kaka Eli ne wuoyo gini osekelo atungni kod ng'ikni ka nitie jok moko ma support wachno jomoko miye pongezi ka wacho ni big up ng'ato nyaka yie loch kendo maneno ka ji ne positive ahinya kanyo endo jomono share go e TikTok to gi kuonde to kata kamano nitiere jok ma bi odagi ni Eli Toto ofelo gi ne gin kaka gin fans mag chal ka gima ne oriembo fans ge mondo odhire e Prince Indah. We winjane kibiro kaendi maendi TikTok kaendi ma Mr. Kede ni endi ahero ga ng'iyo gige ne ahinya ni mar otemo ga chambua uluongore kacha ni the president of the truth wan uluongore ni the truth meter koro ng'ama nega koradieri aja ng'eyo ga ahinya koro Mr. Kede wacho nang'o kaendi Mr. Kede kibiro ka wacho ni ereka kondeko wacho ni Elisha Toto ne okuodo wi fans mage Elisha Toto no okuodo wi fans mage kumie ne Prince Indah is the king. We winje ne kaka Mr. Kede wacho kanyo no endo iyo wang maratari we are okuodo wi bwana anan fani ma an Elisha Toto ni no okuodo wi bwana anan fani makate oda thumbe ni mawinjo ere kaka nyalo dhi interview manyo ipenji ti wacho ne openji about Prince Indah iwacho maber ni Prince Indah is the king of Wangla Prince Indah is the king. No, as a musician you should not concede defeat to that level. Kano openji kicha no nigi duok maber ni an Prince Indah en king ki Wangla ne mogono ke thumbe ne gi fan ne ambe an gi fan maga. I am my own king with my own fans. Okinyal wacho ni Prince Indah is now the king. Materi temo chuno wa wan fans magi mondo wadwa winj thumbe Prince Indah. Elisha beduru kopo kudhi interview ningo benu ung'eyo kaka duoko questions e interview. Onigo benu ung'eyo kaka duoko questions e interview. Nyako nigo beni kendo gimo nego tim nyako create music enemy. Yani uketa adui moro e music kacha mondo mi competition obed tight. Ki ng'ato wach kani jo Angla werore jo akuna ng'ato ka ng'ato dwa mani obed king lakini samuse dhi mumiyo ng'ato thuolo cha thumbe wuok biwinjore wabro mawe Prince Indah golo mane ma ji winjo nikech usemiye opportunity and now is the king. For example ibodo ka adui ni thumka lakini chini ya maji to giwuoyo for example kidhi Tanzania ibodo ka Diamond gi Ali Kiba yani fans ongeni joka enemy wali ok giwinjore lakini joka winjore gidhi giloso adui mondo mi gisel mondo mi market obed competitive. Wachaka konu kate thumbe market thumbe wa magdoluo kolela mazeno kwinjire gi omeno misiani kolela mazeno kwinjire gi joka chomeka omeno misiani no kwinjire go chieng neli ibro doka gini kelo pride e fans ke jomti jomano era kolela maze gin kolela mazeno mana kingi jomano ero wino misiani be mana nitie lakini the moment mo wino misiani de wat ni an kolela now the king of Benga mano you disappoint fans magi. Next interview kidi diki wacho maber ni an Prince Indah en fan en king mar fans magi ambe an nagi fans maga mondi chak create that competition adui music lakini chini ya maji tu unosiepe Prince Indah is a wise man emombio ka ute ubedu siepe ne mondo miye platform makoro semie makoro en mbele ne do yudo ngama enemy mare Wangla kam to tiyo matek donge kanyo okawacho ni mondo ni kata ne adwanu goru hapana ok kamano okadwanu goru lakini ugoru kitich kijob
Elisha Toto ni wango yamara. Charan fan mari maber kabisa. Kenda biro ga shogi kubo anytime ibiro Mombasa tadhi shoni obed Mtwapa, obed Bamburi, obed Likoni, obed Ukunda Diani, onge shoni maleone. Lakini sami se disappoint wani ni hero ini prince Indah king ni you are your own king. Etiji mitiyo no. Sawa. We ubedo ni ya ni unte udwa ni were ngata chiel ni ngane hapana. Make yourself. Sawa. We ubedo ni ya ni Yes, aneno ka indika ji o comment mopogore kiani be nyalo neno kanyo no endo kupona choro kamera machiegni ka indi aneno ka ji ne ka mang'eny kabisa. Mark Paul, Elisha Toto is simply telling the truth. Adui no Okwodo in thumbi migoyo ni kanye Kolo Sky ilungu ni Kolo Sky would be watching it true bro. Tell Elisha Toto hapo amekosa. Would be watching Elisha okoso kanyo no endo. Baba ni nikacho watching hantu ginurami kanye. Ichando wa inbe go eto machalo kamano. Iwinjo mage comments man ka endi kakineno no endo. Wan wasomo ka giwuok ka endi. Aneno ka TikTok kona ni nyalo manyo Elisha Toto interview. Koponi manyo Elisha Toto interview tapani onyalo kelo ni interview makanyo no endo. Atemo ng'iye ka endi to aneno mana kuma Elisha Toto ne timo interview gi jok mopogore kanyo no endo. Interview mane bedo discussed no pok aneno ka endi. Meanwhile pod wadhi mbele kanyo gi ilungo nango gitimo uchunguzi kanyo no endo kata kuchambua ng'ate mofuole mochacha. Aya king'iyo bathe kanyo no endo wachako dogo Mr. Kede wach mowacho kanyo no endo. Iwinjo ko wacho ni at some point gimi wacho ne timore wan kaka fans wawero okni sama ng'atu wuoyo to konge leng. Ineno iwacho ni ati the problem ma wan godo en ni some people listen to reply. Ineno ka samori keto gimoro kama ng'atu sikwenye gi attack tap listen. Fans dembria ne konge leng sami wuoyo kodi. Iwacho ni kata just idle talk, there is sense behind it. Kuponi ilkongi bedu kin, be a good listener. Don't just listen to reply. Gima Mr. Kede wacho, at a given point, it can make sense. Only if you concentrate and you comprehend. Owacho niya. Gini osetigo kata mane politics. Iyudo ne wan joka ng'ane ano ka support Ruto ano ka support Raila. Let us take it back then. Ano ka ng'atu Uhuru ano ka ng'atu Raila. These people were meeting kendo giwuoyo, but on this other side mondo me politics be politics. They also know ni politics and politics mana ka wan gi ng'at joge to gi ng'at joge. Iwinjo koro in fan ina gi ng'ati ng'ache bende gi ng'ate. Iwinjo but a moment ma maybe wawacho ni bwana Omari tosha, kila ng'ato Omari tosha, to wadhi wabedo gi gimoro molongo kata ni monopoly. Iwinjo monopoly tiende ni Omari then nyakata medo bei onge kumudhi tere kechen. For example sari wan gi Safaricom, kila network sifu Safaricom. Ya ibro yuru kaji yuak bwana Omari gini ng'ado dwa pesa bwana joge chamu but na gi Safaricom. Nikechango kingiyo services magem pesa Safaricom. Kingiyo gini Safaricom. Nikech ji ose keto ni Safaricom ni kachicha endo. Akini yure maber.
But kadang wabed gi network ma competitive gi Safaricom, ok ginya manipulate wa. You get it? The same to artists, same to politicians. Yeah? Same to politicians. Ngat mudong pile pile biro bedo ga ngat maber. Akeni busefwenyo kata mana politicians, kata mana jathum marumo. Obiro tend to bedo maber mondo at least to bed gi ji. But ngamane top, always iyudo ka onge time ni obedo rude gik moko machalo kamano. Koro ka ji osedhi obake up kendo, iyudo ka samoro onya manipulate. Kore ma kede wacho ka chichania jotumbegi nyalo bet kaka gin wasani, they understand the sana. Iwinjo bang understand sana mana kaka iyudo ka Diamond saboro yanyore gi Alikiba, but they are together. Wan ka wacho ni yawa Diamond to podo Alikiba to ngane Diamond to podo ingo Alikiba ngatimore gi Alikiba, but gina kanyakla. Iwinjo miyo industry no ringo akiani yore maber. Nitie gimono wacho ka chendo ne the reason mabiro miyo Prince Indah bid malo. Let us check why Prince Indah will stand to be a man of the day for a long time. Okay, we wangene kanyo no endo. Ilongo ne Mr. Kede podi. Mr. Kede. Podu wangene Mr. Kede. Podu wan kanyo. We amanya ne kanyo no endo. Why Prince Indah will stand a man of the moment for a long time. Why Prince Indah will stand. Why Prince Indah will stand aya koro winje. Gimomiyo Prince Indah bro bedo man of the moment no angla industry kawuono weya kono. Prince Indah en ng'ama riek, to jok motiyo kata jok machiegni kode be aparo ni joma riek saidi. Prince Indah nonego bed ni bedo gi rival, to rival mag Prince Indah ne nonego bed ng'ato kaka Musa Jakadala kata Toto. Koro jogi nodhi otimo blanda mar dhi kwayo kolabo mondo gigogi gi Prince Indah. Prince Indah nok nyal tamore. Unya paro kolabo mar Toto gi Prince Indah mane olande mar Ivani giri be olando gi kocha. Nokodwa kaka ni kolabo en kolabo maliet marach. Wapo mani kolabo nen mar Prince Indah gi Toto. Kacha kende nodhi omiyo Prince Indah mileage. Fans nodhi okawo ni kare Prince Indah ema push ne jogi thum. Koro ng'ato kaka Musa Jakadala kata Toto ni Prince Indah kwa gocho wadhi push thum. To mana advantage ma Prince Indah kawo mar duogo go wi mondo gidok piny. Ma fans ni jogi thum otamo goyo ringe umbrella mar Prince Indah. Koro joko dhi omiyo Prince Indah mileage mogik kumogike cha. Mano number 1. Prince Indah odhi okoso rival. Odhi otiyo gi wiye motieko rival mane biro ka mo neutralize gi. Mar ariyo, studios mag Ohangla te golo the same beats mitiyo gi Barikiwa studio. Kidhi studio B, studio A, studio Makure, studio Z gene gigolo the same beat. The same beat ma Prince Indah tiyogo e Barikiwa studio. Kidhi e vocals, jo Angla mamoko ka giwer gendiyo duondgi, yani gitemo kopo gima Prince Indah timore nade timo. Koro ma fans dhi bedo conversion to koro jogi ka koro thum en ma ngani jogi oketemo mana kopo gima Prince Indah timore nade timo. Koro molo wabed mana gi Prince Indah. Onge studio mosebedo creative enough mar challenge Barikiwa studio
onge producer mose come up go angla gi beats moro mopogore gi man Barikiwa studio ni mondo kete market mondo tem kabe ji nyalo hero. Koro fans remain mana gi option achiel mar Barikiwa studio cha nikech mane e gima ging'e ni original. Koro magi e factors momiyo Prince Indah pod bro bedo e limelight nikech okoso number 1 okoso rival, onge gi rival malok e thum kanya ok ni rival ni koro ok giwinjore, jo thumbe gin ga gi rivals but giwinjore. For example, we aduoku chiene benga ka ane wan gi ng'ato ni Kolila Maze gi Owino Misiani, jogi nok winjre, ne gin rival e thum but chini ya maji ni nyalo yudo kata ka gimetho kuma fans onge gi go mbaka ne gin kech Owino Misiani ne gin rivals to ne gi go benga but with the same with the different style. Thumbe Owino Misiani no pogore gi mag Kolila Maze. Kolila ne nigi benga gi style, Owino Misiani be nigi benga gango gi style. Koro ibiro lo kantie fans moera era Owino nikech kako othum cha gi kako flow, to gi fans moera era Kolila kaka Kolila go thum cha gi kako flow. Koro yo angla ka wan wamielo the same beat, wamielo the same voice mane Prince Indah odiyo no jite tinde diye. Koro producers gi upcoming artist teme manyoru gi manyien, teme uru manyo gik manyien ma ji nyalo hero. Weuru timo gima ng'ato setimo, mano ng'ache momiyo dhi mbele nikech wan wadhiro ng'ani superior nikech ukope e thum ka nyaka ubed gi rival, nyaka ibed gi rivalry. Kata mana kidhi Kongo wan gi ji ariyo men of the moment in Congo, nitie Feregola, nitie Falipupa. Gin chedi tang'eni joma kia rumba joka wero ga style gi opogore. Kiwinjo duond Feregola opogore mabor gi duond Falipupa. Falipupa wero Congolese language, thumbege are pure Congolese language. Mag Feregola okik gi French. Koro upcoming artist teme urubiro gi style moro, unique style. To ka pod ubedo piny kanyo ni beat en mana achiel ni, duond udiyo achiel ni, manto ok ubuyudo market. Temo research. E thum ka onge ng'ato ni mais the king, hakuna, onge. Kata mana kidhi USA ibodo ka jomoko wacho ni Kiar Kelly is the king of R&B, jomoko luongo Chris Brown gi kone, ji ng'eny nikech nade, nikech joka wero, ng'ato ka ng'ato wero mana style gi gigene kamano. Koro producers and the artist, upcoming artist masane donjo angla no kung'eny kabisa. Upcoming artist udhuro to gidhuro to giwero beat en achiel, duol gi dion achiel. Koro bidhier mana nono, they are not creative. Be creative, producer be creative, artist be creative mondo yud market nikech ji dwaro ga gik manyien. Ok dang pimo angla masani dhi mbele nigo angla manomiel 205 ok nyal, angla manomiel early 2000 ok nyal pimo gima jodugo ero man nikech this was a new style. Umbe upcoming artists gi upcoming producers manyuru style du mondo dhire market mondo ji oher. Yes, nyakore mo kaka winyo no endo mani luongo ne Mr. Kede. Mr. Kede temo lero kache cha endo ne gimomeyo labda wunya ndare ni en kuma intiere no endo en you lack rival. Enda kono ga jipile
ka ng'ato wuoyo okongwa ling ineno nitie jomoko ma ka giseyudo data moro matin to gen giringo ga e comment iwinjo ionge content ok ni ng'ano onge content. Give your suggestions, right? And that's why we have LTN Luo Trending Nation. I hope this coming maybe one of these coming months abro luongo Mr. Kede mondo wakete ka live mondo koro ochambua no agigi koro inyalo iko penjo ahero joma positive penjo midwa penjo ma positive manyalo konyo penjo ni ati ine go thum kanye ini gocho kanye jok matimo uchambuzi ok go thum iwinjo wano konya bedo ni wago thum to chako wuoyo wi thum jo tok pap ema neno pap sawa yeah and anan kana neutral an gi jothum an gi ok ma jothum iluongo wane intermediaries wane intermediaries wane koro wane mwane e diere kanyo no endo nyaka wange kuma fans die marach nyaka wange kuma fans die maber be nyaka wange iwinjo Mr. Kede wuoyo kaje chendo owacho ni jogi noringo kodhi kao collab mane Elisha Toto Musa Jakadala ka e pachigi gine gigeni ka gitimo collab gi Ngacha gi Prince Indah to fans gidhe yodo to on the other side fans neno ni kare Prince Indah ma push ne jogi to koro in most cases iyudo ka kopo ni dhi contrary gi ng'ato nyaka jomok dwari go biro ng'eyo ni timango and that is how Sana works ineno sama jiwero mari and then kiwero mari say let us be frank jitene wero Raila to Migono kwer Raila you get it jine nyaka ngira gima Migona team okay dware te ng'eyo and that is what we are in for ineno kata sana timore kama nikech sama ng'ato pingo ng'ama ji dwaro kaka sane for instance Indah ji dwaro Prince Indah koro ino kidwar Prince Indah then igolo wer ok ni okidware ni chunyi okoere ok yani okidware like mano picture miketo ne initimo mari aero style mar donam mano nam kidhi donam Victoria wan gi jothum machalo kaka Dos wan gi jothum machalo kaka Aredi Jatanga gigo style gi en speedy but yudo ka gembe koro nitie komedwaro gie idwa ni gidhi Tanzania koro iwacho ni Tanzania unya dare go thum mamos mamuol no game no ready iyudo kiwe Prince Indah tikawa ready nango Aredi Jatanga ika useno mina wiko iwinjo to koseno mina wiko bio chako dok ni embo dengo ka Prince Indah idhi yudo koseno mina wiko koro kata kumono ningo luonge Tanzania cha okinyati mrognare oknyalo wike achiel wende ne dhi mos ka Prince Indah reyo Prince Indah oinge ga ngoa gi crowd koro enunge noloso ni tindogo omera oseno mina wiko tinde go thum mayo kare slots game nolos ne mo at least onyalo chamo uduogo wene koro Ngacha. This is just an advice niya bigigiri ma unique iwinjo aya for instance people jina wacho ni Odongo okwinjre gi Prince Indah en ogo mare but yudo ko Odongo maintain fans ge ni timana fans ge mohere gi ya nyasembo ya poko duogo ni ya nyasembo ireno nikech a moment ma wakao one style to wadhi iduogo yudo ka the other side dominate makoro ipuonja artist ipuonja artist mana kaka muma wacho ne yudo kuwuotho ji ariyo
ne kawo ng'ato achiel. Koro en mondo in iti gi wiyi. Sama iwuotho ji ariyo nyiso niya ng'ato achiel ema kibiro tikawo. Koro kone sama iwuotho gi pasta idhi kawo ng'a? Idhi kawo pasta idhi dong'. In gimitimo kiseneno ka pasta ni wang'ayo ringi dhi wuoth gi jakong'o moro momer mineno ka tagane wuothogo mondo ka ng'ikawo ji to in at least iyudi ka wiyi ler idhi. E kaka mane kaka industry ringo and people will be there to say oh Omari go koko, Omari seche pok. No, to go koko. Any maintain line dim any maintain line di ok ni ng'ane time kama. Iwinje Omari Indah kitime kako gena. Kase time kako gena. Anga makoro biro dwaro monda time kaka an. Omari Indah kitime konyulo, Indah kitime kajendeke. Kise time konyulo kajendeke. In kaka Omari tipo time kanga. Nyake time ka in. Menta nito nitie, but itime ka in. But kuromo to kujo sigu, umosuru, uchiemo, unyalo yoru show, iwinjo, but in. Magara ko penji ni bwana Omari, jo luogi ng'amine no ka koro strong, manyalo chung, channels mag jo luogi ere channel minyalo wacho. Age maber ni Ramogi to mar Royal Media. But channel man ang'eyo no chung e piny luo ka to LTN. Luo trending ang'owa nation. But on the other side, it is also good to accept ni awa Ramogi to inga. So it is you to decide. Inge kakiriembo gige. Koro in upcoming. Tim tiji. Time maler. We time ka ng'ane, time ka in. Ng'ane be nyaka bed kanyo mondo o direct because we learn from our seniors. Man on my side. I've not taken any part. I'm just trying to explain. Gimantiere majineno. Iwinjo. Koro, ibro yudo ka sani wawacho ni wadoke wangla romba, thumbe madhi mos. But ibiro yie koda. Ni nitiere kuonde ma kidhi to thumbe mamos go miel. Gedwaro madhi matek. Jomose dhi Tanzania hapa ni ung'e gini. Jomose dhi go thume tie nam ung'e gini. Ni pod kore kidwa deko. Edho nam pod ywayo didek. Janam okrit mago. Koro ibiro yudo ni ng'ama wer mos cha en gi kumidware. Maybe arus ji yweyo kirang'o. Imbende nitie kumidwari sa Christmas bwana makoro ing'ado gate bwana idwaga do. Iro mari bika bwana bigonwa wende madhigini nika. Koro mano Mr. Kede. Mano Mr. Kede kaka winjo ko wacho no endo. So mane mono wan go gisane. Imbe nyalo miyowa views mari kanyo no endo. Ma iluongo ni LTN Blue Trending Nation kaka pile. Ng'anga makelo ni gini dana no Marina chieno jamone mbele. Chieno mineno mbele meyoko. Mai parody cartel. Ya cartel machien kanyo no inyalo golo parody to dong'o cartel. Manyiso ni gimoro ikawe kako biro. Ya gimidwa kawo inyalo kawo kata ng'ato tambore. Cartel. Sawa? Cartel. Joma ikodi kama be gidwaro fwenyo ka giikendgi. Cartel. Inga man gi suggestion moro inyalo inboxa namba na poni piny kanyo no endo. But we are looking up to meet Mr. Kede. To meet him. Mr. Kede. So Mr. Kede, we have an appointment with you. Iwuonwa Ajawa industry. Inyalo wacho gimidwa ne owuoye Ajawa ka. Wasetemo ko wuoye about management, about chode, iwinjo, about upcoming mergi and everything. And we'll still talk about Ajawa. Not that we are against them, but it's because what one obeyed kuma ber makopone ng'ato winjo. To jimorni, Ajawa, Angla. Yeah, gimi wuoye manok gimarach, gimi wuoye mano gimaber. Akono ga kata mana artist. Nika in upcoming kanyo. To kuwo ewi ng'e maber ni onge kumidhi. Koro sami wuoye wi ng'e ni mano in gimaber.
emomiyo hiwi kata kopo ni tiyo gi boss ni upcoming kitiyo gi boss eka boss iko wuoyo kuomi ahinya ng'ene oseneno matunda idhi kumoro to kolenga to ng'eni kati wer maber onge kumidhi nang'o okone ka ingi future mana kaka ng'at mane odgi ka onge changamoto moneno mobede odgi kanyo tiyudo ka onge gimotimo but ng'at moro ma maybe ok comfortable maybe mamagi ok dware to omondo wuok iyudo ka ene ma samoro nyalo duogo mores dalano koro ka in e band tineno ka boss wuoyo mang'eny samoro kitami microphone siji marang'o mano ng'eni in gi future kikipuru ng'wech beda kanyo tibed strong to ka in kanyo wer maber to mbaka ni ok go inano ma ka jole ng'ani weri ng'eni giseneno kionge gi vision ionge go an kana chako weche mag media giendi nitie jothum mang'eny mwayware go bwana gino niketo nang'o gol gi bwana koro iketo to pok waketo ang'o miyo ne giwacho kamano nikech gineno in gi vision moro aparo ni dwa ndika e band moro kuna ni koro ing'ini kibiro tie band ka to koro kibi mako kamera nikech wambe wamako koro ineno sa miketo to wambe waketo koro yudo ka nitie collusion anyere gi chunya why they've seen ni idhe kumoro kopo ni kata ni naketo to onge views kata gineno ka okachwake like aketo to ni kata gitu doko chapoge inyalo paro kata mana parodies kaka naketo marodongo noko chape kochako bal ko ko shoot to gol nang'o nikech oneno kodhi manyiso ni in gi vision nyaka wuoku agolo thum onyi papa jay ni awane vera nyajo Kenya ne nego sero mi pimo todo sianda onyi obiro momoso ko ni siep vera daka matino chako ko ni gine dhi ogole ema jalam waikawa kode selfie kama 1 week 100k 150 200k guni nyathine seche go tingini an poka monetize kata mana YouTube claim again cool tim giri kakitimono aero papati wonyarongo gimomi aero papati will be there papati ose understand social media kawuono obobiro ni siyo thum kaikin kiana ngoti more uruche kia inege kero timore manyiso ni enen kuro iwijo to kipenje chak siji kia ene oken upcoming mara en kiana ongangane line in short ongangane line ana we thum to koweyo onge thum moweyo dango tima ngoto school be no se we anine ga ngama nege be onge ngamadang nego papati gima nyathi cha timo en ni maintain line de manyiso ni attention to the attention iwijo kogolo ni nyathini bedere gi wer ni embo kopo inda kina to jidhe iyudo ka en views ne dhiga iwinjo kechi wuoe ini keto ni ngama ber ya an ka keto wa ket kanyo kina ngo kadwa na jogji okidwa ni jogji ji be dwaro mana joma jogo for your information we munda koni ineno kata mana Ruto masane president wan mono kwadware momiyo bedo president nang'o nikech waketo Ruto Ruto jajuok Ruto jakuo Ruto corrupt to social media to kama na hashtag Ruto ju kitimo uchunguzi tiyudo ka Ruto tema ju angeni ngama chunye onge kuoma to nya kawo sense gima wacho ni but ka in gi sense tibo yoda to bi okachuni monde yoda nikech okwan wede to mabe channel na sawa koro the more mi wuoyo kuomi the more mi dogo
aparo genya bulldozer nokona gimoro kano chwada strike ne publicity en nyake wen onge gimoni negative kata positive. Sane kidhi paw jakaranda tilonyuri ibiro ng'ei gima duong' no ng'ei wan gi sindi faka ong'e ok adwa wacho gimotimo gima duong' ni kopo ni romo gi sindi titimori nade ing'e maka sani dang sindi gol wer ji te dang renge kapani ati ogolo nyonga koso debe ne ouso gicha lwende je dhi ng'eyo sindi. Sani ka ng'ato wuok ni pogo pesa tamba lonjore duk idhi ng'eyo ote ng'amo pogo pesa chonge ambo ng'eya. So en bo positive or negative, it is a win-win. Publicity is a win-win. Win-win. Jok mawuoyo ni ati papati keno timore nade papati ung'e kendo thombe ne uwinjo. Iwinjo kisewinjo mitieko. Tiwacho ni bi ok awinjo na gima wero but iwinjo. YouTube ikwano ne view. Into oko kanyo. Ichake dhi lando ni osiepni ne papati ng'ang'ne. Papati otimrade. Wimuda koni be onge gima wer. Osiepni mbi wacho ni tangane. Osiepni mbi view number 2. Udwa lande kamane pap. Un kende un jomok dware. Un 100. Mana 100 views. Pare ni une pap kanyo jomok dware bende kumoro. Million. Otherwise, thank you so much. Mara agotum toka dona go emilele. Bro gikindalu abro loke gospel. Iwinja. Mano my dream. Ithi wari. Mano chuno. Minwa no miya nying kagombo na bed janabi. Okola dwa nyisi kawuono. Na weyo nying mar janabi because Indah nitiyogo but en nyinga officially. Mamino no miya. An nyinga mano winjiro bede ID nen Elijah Janabi Outa. Mano nyinga makata wang dong wadhi kodi dala wadhi goyo ginene. Wan tichariyo dala. Wadhi goyo rapar. Ibiro winjo nyingine milunga go. Janabi. Mane nyinga. Iwinjo. Mama en mama kanisa. Baba wan en jaudi. Iwinjo. Koro no miya nying mar Janabi. Janabi en ga nyinga mantie. Kako taka Jackson otaki luonga ni pastor ni ID. Kora be nyinga nen Janabi. Koro ndalo moko na wuok Mombasa na luonga ni prophet. Tunadugo matimango maruche. Because no wachalo joma laro nyinga chiel. Indah ben my best friend. But mato en nying manomiya Gidala. Elisha oken ga nyinga. Elisha en babawa. Baba wa nyinga Elisha. An nyinga manyinga en ga Elijah Janabi. Mane kaka nondi ga nyinga. Iwinja. Koro naloke. Ma wadhi kwa ng'e maber ni kako Odhiambo Taska nyocho weyo bedo Odhiambo Taska Odhiambo Del Monte. Koro akendo sani kore lumiro kinyo. Yeah, sasa mitimo LTN Low Trending Mission.